Nyakore Mugejo ng'anyisi ni bang' kelo ni chal mar fombo tabro bedo ka bedo piny mar mondo mi koro wago mbaka e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono. Thuon wach modwa twake otudore koda mana gucho omenda mar NGCDF kata National Government Constituency Development Fund. Otiyo nade kata itiyo kode nade. Okinyi makawuono Nyakore Mugejo bedo jahawi antiere kod welo ariyo e studio marwa e county ma Nairobi kae. Wadogo kod gi mbaka mar mondo mi wawinjane ni to omenda ni osebedo kotiyo e yo machalo nade. Parno omenda makamae ne ochuoge kata gucho omenda makamano ochuogi mano kochakore higa mar 2003. Nyaka sani osebedo kotiyo kendo osebedo kotiyo e counties kata kuonde chung od bura mopogore opogore mane kuonde chung od bura 290 mayudore e counties duto 47 ma pacho kae. To chakre hiko omenda mano mar 2003 2004 nyaka hiko omenda masani. Agucho omenda mano mar NGCDF oseyudo omenda mano madirom bilion 464.4 mano omenda moseket tenge mar mondo mi okonya e gero kuonde chung od bura mopogore opogore. Wabo bedo kwagoyo mbaka ni omenda makama onego bed notiyo nade, gik mage moyangi ni omenda ni inyalo ti godo, to gik mage moyangi ni omenda makama ok inyal ti godo. To diche makawuono bende antiere kae kod jaod bura mano makibro bedo konyisowa ni ento osebedo kotiyo kod omenda makamano e yo machalo nade. Bende antiere kae kod jakom board mano mar NGCDF obo bedo konyisowa ni omenda makama e kinde ma ipoge maromre ne kuonde chung od bura duto kosipoge e yo machalo nade. Antiere kae kod Olago Aluoch en jakom board mano mar NGCDF machiegni network mar Okinyi makawuono ichiyo nade. Kamano Joyce achiel maber en mor mara mar duogo kendo Ramogi TV mbakoro machiegni ahinya. Erokamano. Wendwa mar ariyo Nyakore Mugejo antiere kae kod jaod bura ma Kibra mano Peter Orero machiegni ahinya e twak marwa jatelo. Erokamano erokamano maluonga kawuono. En wan Kibra ka piem matero jowai. Wasebedo gi thagruok maduong'. To en mana ka gir kirage ni iduong wach CDF no yudo ka wik mokalo ni gi wigi ni an na pogo pes CDF par pasari koro pani en twak madhi bedo maber nikech wan gi jakom ka machiegni retwak mar Okinyi makawuono ibonyiso ni omenda makamano kipoge mar mondo mi otim ang'o. Nyakore Mugejo in bende kamoro amora mineno wa Okinyi makawuono inyalo tudri kodwa kichwalonwa penjo paro ote moramora kokale namba mar ote machuok 236000 kaka pile mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Mheshimiwa chak kodi Peter Orero wacho ni waluongo mana juma mokalo ne upogo omenda ni mar NGCDF ni poge ne jomage. Mokwongo aduoko erokamano ahinya nikech nyaka ne CDF ni chakre osekonyo jogo ma ok nyal chulo fees. Koro ka wacho na pogo basari ni ipogo ne nyithindo madhi school ma chakre form 1 nyaka form 4 mago ma wuonegi kata minegi ok nyal yudo pesa magidonjo go e school. Ok mano kende oyienwa poge ne jogo madhi e middle level colleges mag certificates mag diploma wanyalo miyo to kendo kata jogo madhi e university dipondo yienwa mar konyo. Koro an kana apogo basari joro na apogo basari mar milion 50. Atiyo gi ndalo 5 mar pogo basari no ma miyo ward ka ward. Koro basari ni kapoge samoro in gi wards 5. Koro kichiwe to bende ichiwe per ward kata sirkal kucho ka pesa no biro. Jomoko yude mang'eny matin to jomoko yude matin luwore ni to in gi ji adi e constituency to jogi gine wards maromo nade. Koro aduoko kamano nikech wan wapogo basari to gima duong' mogik ing'eni karwa samoro ji ketho ga nyingwa ni johero go e koko. Aduoko ne jo Kibra erokamano nikech ni wapogo basari e yo mamuol Sarang'ombe, Makina, Lindi, Line Saba ma jogo nyithindo sani oting'o cheke lwetgi ka dok go e school. An apoge mopogore ok andik chek achiel ne school, nyathi ka nyathi amiyo chek
Matine no tingo check makamano kodhiga de lwete. We wawinja ne jakoma board mar NGCDF mano Olaga Luocha. Machigne to akarwoki etu akokinyi makawoni. Winjo ka mheshimiwa Peter Rero wacho ni omenda makamano osepoge. Wange ni skunde no nego beni ya ogi jumani kata kamano kalure kod midhiero mar oula mosebedo kanene pachokae. Ochori yepo mar skunde nyaka juma manyien. Manen kaponi koth odok piny. Kendo pono nyithindo ok nyal bedo kod midhiero mora mora ka gidhi e skul. Wange ni omenda ni mar NGCDF thothne ka ji owinje. Ang'e ni mheshimiwa bende owacho mani weche mag somo. Omenda ni onego beni tiyo godo e yo machalo nade kata ang'o moyang no omenda ni onego beni tiyo godo nikech ji kinde mang'eny ringo mana iro jotelo ni CDF osebiro umiwa basari mar dhi e skul en mar basari kende koso onego beno timo tije mage kendo e kuonde chung'od bura mopogore opogore kata gino mano yang no onego beno timo. Komano Joyce kapok adwoko penjo mipenja we akaw thuolo makende mondo or kuyo mara ni jo Kenya duto moseyudo chandruok mag tho kata mag hinyruok mag kethruok mag mwandu kaluwore kod pi mang'eny sani Kenya ka. Kaduogo wach mipenja CDF en 2.5 ewi 100 mar pesa mar sirkal mamalo ikelo e board mar CDF board na kwaseyudo pesa ni to ma oingo 40 ewi 100 bende wach basari modong watimo go tije mopogore opogore ji mang'eny paro ni basari kende ema CDF timo ok en basari kende modong bende wagero godo skunde wagero godo colleges mag puonjruok mag puonjo colleges mag thieth kendo wagero offices moko mag polise mag chiefs mag county commissioners gin tije mang'eny lakini maduong' mwatimo en mar basari kamano. Ang'o momiyo maduong' ochiw ne weche mag basari nikech kata kwang'iyo kaluore kod omenda wacho kanyo omenda maderoma miliona mano bilion 464.64 mano omenda mosemi constituencies duto 290 mano nyaka ne chuoga aguch omenda mar NGCDF mane higa mar 2003 nyaka gisani en omenda monyalo wacho ni en mano ma kore lach ahinya kendo ang'e ni kinde ka kinde ibro bed ka ichwal. Ang'o momiyo imiyo peka weche mag basari to ponono gedo mag klese kata gedo mag tesene mag obila ang'o momiyo basari kende emichwalo ne omenda mang'eny ahinya? Basari ka omenda mang'eny ahinya mar CDF kaluwore kod onge mar pesa mar fees gi jonyuol. Nitiere mier mang'eny ma jonyuol onge Nyasaye nosekawo jonyuol aidha duto kata achiel kuomgi. Bende nitiere mier moko ma jonyuol nitie chalo gima to gionge gi nyalo. To chik wacho ni nyithindo en e Kenya makiny nyaka wapuonjgi eka Kenya gin bed joma nyalo tiyo Kenya ka bende puonjruok no ema nyalo miyo ji romre joma e mier mamwan mamalo joma e mier mapiny emomiyo watimo ma en nikech chandruok mar chudo mar fees mantiere Kenya ka. To mae wach basari ema ji mang'eny ong'eyo kaka wacho ema ji mang'eny paro ni watimo kende watimo mang'eny moingo bana bende bende okinyiso ni mang'eny moingo manen mane kata kamano mheshimiwa Rere wacho ni e kinde mano nego beni ya skunde nitiere omenda mano mar basari mano mar $50 ma isechiwo ne nyithindo madhi e skul mopogore opogore mano miwacho ni nyathi ka nyathi sani koro dhi gi cheke lwete okichiw ne skunde minyalo wacho ni skul ma kama imiyo omenda ma kamae kata kamano kupogore koda omenda ni mano mar basari ma isechwalo kuwuok e aguch omenda mar NGCDF iwinjo kae ka Olaga Luo jakom mar board mar NGCDF wacho ni omenda ma kamano itiyo godo e timo gik mopogore opogore mohingo kata mano mar basari kopogore kod basari gin gik mage kendo ma isetimo ne jokar chung'od bura ma Kibra minyalo wacho kaluwore kod omenda mar NGCDF misebedo kiyudo. Adukoro kamano ahinya nikech kawuono wan gi jakom apani wabiro lero ni jopiny maber ahinya gik ma gigi nyalo timo. Mokwongo iluongo ni loso skul ka skul iyudo kokethore samoro yudo dhudi onge dirisni onge ene kinde marach itimo ne renovation. Koro kaka an sani nitie skul kaka mar Olympic wasetimo ne renovation kabisa nikech en man gi nyithindo mang'eny mogik e Kenya ka nyithindo 5,600 mago te koro wasetimo ne renovation e skundno kendo iyudo ni pes CDF ni inyalo gero go
ndara madonje e skul, inyalo timo ne skul kawro kaka sani agero bende ndara madonje e skul mar Olympic. Kendo inyalo ng'iewo go desks ma nyithindo somo go e skundno. Inyalo nitie percentage kiero tinyalo ng'iewo ne nyithindo desk. Kendo inyalo gero colleges. Atieko Technical TVET College sani Toi, ma nyithindo mane ok okalo maber kata mokalo maber matimo certificates, matimo diploma, madwa timo electrical, plumbing, suko wich, wiro kogno matinde nyiri ohero ahinya ni bende nitiere kanyo, beauty. Koro atieko gero college mar TVET ei Toi, mosemiwa nyaka jopuonje. Nyithindo sani osenroll 200, kendo wadwa medo enroll nikech kar wan gi jogo mang'eny mar skill to onge certificate. Kono mano be omenda no inyalo tigo kamano, mwaduoko erokamano ahinya kuom wach CDF. Wang'ni a plan agero ot mar chief, nitie kama dhi gere ute chiefe e line 7 ma mano dhi konyo. Wadwa gero dome e skunde kaka Moi Girls, wadhi gero negi dome. Aloso wall makoro dhi e TVET College mwagero no, ka ndara nyaka gate madonjo iye kanyo be yienwa gero. Ka sama wuoyi kawuono ni achako renovate, tiende ni loso school mar Toi Primary School, nikech en school mwayudo kodok piny kendo gik moko kethore ahinya. Renovate Toi Primary School gi Shadrack Kimalel bende sama wuoyi ni tich osechakore kanyo mar renovation. To gigi watimo luwore gi kaka pesa donjo e agulu mar CDF. Machielo bende sani agero Raila Education Center classes, adwa gero classes 12 kanyo. Mokalo na ng'iewo bus, wang'iewo ne jo CDF ong'iewo bus ne Raila Education Center 67 seater. Wachako ng'iewo ne Bagathi Girls bende 51 seater. Koro magi tije ma pesa CDF gi nyalo timo ma ok ni en basari kende. Koro wan gi tije matindo, wanyalo gero kata apart from technical college, wanyalo gero colleges moko bende mag education. Omiyo wan gi tije matindo mang'eny ma CDF nya. Samoro be ka wan gi emergency, nitie pesa moro mwaweyo mag emergency ka gimoro timore. To kiwacho ni emergency, ponno gin emergencies kaka mage muketo tenge, ponno bath omenda mar CDF ni gin emergencies kaka mage? Kaka koro school ka cho kethore ti nyithindo makoro onge kuma gidhiye, tinyalo tigi pesa mar emergency no makony jogo loso school masani. Koro mago emergencies manyalo biro moyienwa tiyo gi pesa no kaka jo CDF. To an be ng'enyo kati kode directly, ng'eni kiwacho kamano tiwuono mbunge matiyo kode. An ang'iye, iluongo ni oversight matime. Ang'iye mana gicheni nitie board ma iloso maduong' mar CDF. Ma iloso gi ji, nitie youth kanyo mawuoye, youth manyako, ng'at ma ochung' ne mine, ng'at mochung' ne jodongo, manager mara bende is a member kanyo. Koro nitie board iloso. Mano board miloso e kar chung' od bura ka kar chung' od bura mang'iyo weche mag kaka omenda no tiyo. Tiyo gi CDF. Magi gibedo gazetted e bunge. Constituency committee. Mabedi gazetted, magi yier jakomgi. To wan bende gi fund manager ma ondike gi sirkal fees mar CDF. Bende ma en charge, mang'iyo ni fund go tiyo machalo nade. Ma gitimo report ne jo NGCDF, ma annual reports, kendo gibedo audited. Koro an tija ng'iyo ni to pesa ni bende gidwa itiyo tich ma idwaro. To ka tije gi pok otim, watimo gimoro ni public participation. Ipenyo ni to jopiny ka, to jopiny dwaro ang'o mondo timnegi. Koro kosetimna to uketo projects go. Uwacho ni wadwa timo project ni ma muket pesa madhi kanyo. Kokutero ka CDF board magi approve projects koka duogonwa mondo watigo. Kamano. Iwacho kanyo makare ahinya, tang'eni in bende nitiere gino midamedo kapok apenji penjo machielo. Kamano Joyce. Amora ahinya ka mheshimiwa olero wacho kako tiyo kod pesa mar CDF Kibra. Mano kako onego bed ni gitiyo.
to gima duong' en ni wan kaka board ok wanyis gima onego tim e constituency ka constituency chik mar NG-CDF Act wacho ni constituency moro ka moro nitiere committee moyier kod jogo mabet gine ma ging'iyo ni to ei constituency waka ang'o modore mondo watim kod pesa mar CDF. Ka giseloso mago to gioro e board kaka proposals. Board koro ng'iyo ni to magidwaro mondo gitim ni en gik ma chik oyie mondo watim kod pesa mar CDF koso koyie, nikech chik mar CDF wacho ni pesa mar CDF timo mana gigo ma sirkal mamalo national government nyalo timo. Nitie mag county government ma ono kuom mul. To amor mar wacho ni budget ni wawuoye ni higa mokoro mar omenda mokoro watieko ni wasetiyo kod bilion 15 mar basari. To bilion 15 mwatiyo godo ni okonyo nyithindo milion 1.2 mose o benefit. To gima duong' mana mondo awach ka antika CDF chik mare no kadhi higa 2003 to nochako tich 2004 dwe mar 15 dwe mar 4 gechene ka bro sama koro wachope ni wantie gi nyasi mar higa 20 nyaka wachak CDF mwadhi timo chieng' tich abich kiny Safari Park Hotel ma wendo modhial en president marwa mokijwa na beri godo kod wabunge duto kod jogo mwatimo godo tudruok e seche mwatimo tich mar CDF. So en nyasi ma ok tin ahinya nikech wang'iyo to higni 20 mwasetimo CDF gi ang'o mwasetimo yo maler mwanyalo mor godo, ang'o mwaseneno kotek ahinya monego walosi kata wago turbin marwa wang'iyo to mbele ka ang'o monego CDF tim. Tamor gi gimoro achiel ma osiepna Mheshimiwa Warero wacho ni ok en wajumbe ema tinyiso kaka tich onego tim e constituency. Owacho kanyo maler ahinya nikech ing'eyo nyaka wachak CDF cases osebet e court mang'eny kendo cases gi te kwadhi samoro court wacho ni CDF ok oluwore kod chik koro kethe. Iwacho mano nikech chik ma wajumbe dwaro ni mondo gibed godo ewi CDF ni. To chik mar sirkal wacho ni separation of powers ma wantie godo. Nikech ni wan kaka wabunge gindiko chike kendo gine ma ging'eyo watiyo gi pesa ne yo mane. Ka ae to judiciary bende nigi yore ng'iyo ni to watiyo maber koso ok tiyo maber. Ka nitie executive separation of powers ni emoyo chando wa ahinya. To ka nyo wasetieko maber makoro wang'eyo tij wabunge en oversight, tijwa en ng'iyo kaka onego chope constituency kanyo. Kwa loso mano daher mondo wang'e ni wajumbe ok nigi yonge tich magatime CDF. No, wajumbe nigi tich monego gitim nikech gin jomo represent jogo manogo kura e constituency maggi. Ginyalo nyiso committee yan kaka mjumbe mar constituency ni daher mondo ung'i anena kaka nyalo loso mage ma committee koro ng'eyo kaka en jatendgi. Committee ng'eyo to gima jatelo wacho ni dwa time yo mane ma kaluwore gi sheria. Nitie kuonde moko mwaseyudo ka mjumbe dwaro mondo chung committee mar CDF e constituency kanyo ni nyaka utim gini. Kato committee ke choluore ne kenyo mjumbe ng'amo yier gi kura mang'eny timo gimoro ma onego gitim. Kotimore kamano to wan kaka jamani kaka jakom mar board ok amor godo. To wadhi maber gi wabunge sani ging'eyo role margi en ang'o, role mar board en ang'o, role mar committee mar constituency en ang'o. To nyaka sani wang'e ni omenda no mano mar NG-CDF e kinde ma ipoge nitiere mano atamalo 75 mano mar omenda makamano ma ichwalo mano maromre e kuonde chung' od bura duto. To nitiere omenda mano maderoma atamalo 25 mar omenda makamano makoro ichwalo ne kuonde chung' od bura kaluwore kod wards ma kuonde chung' od bura nitiere godo. Opoge kamano nikech ang'o? Opoge kamano nikech wach mar pogo pesa mar CDF e constituency ni osebedo wach matek makata mane bunge ok oyot kata ka ne an mbunge nwachandowa nikech nitie joma ne wacho ni onego bed ni pesa mar CDF ipogo a shilling a vote for a shilling for a vote. To mano biro chuno ni kuonde mantie matindo tindo to ji ng'eny eigi biro yudo pesa mang'eny moloyo kuonde madongo kaka North Eastern, North or constituency moko nitie malach ahinya ji tin eigi. Kono aparo ni gima dibed maber en ni mondo pesa mwayudo gi te 75 ewi 100 wapog maromre e constituency te. 25 miwachono wapog kaluwore kod namba mar wards mantiere constituency. Kata mano kaka nena kaka jakom mar board pod ok ber ahinya. To wan kaka board
chuno wan nyaka watim mana gino ma chik owacho. Masani chik mantie en miwacho no se 75 ewi mia, 25 ewi mia. Chieng' ma wabunge nowach ni mano ok ber ahinya gidoke kendo. Magi loko no mwana tigodo. Kendo no kolos chik. Kamano. Wawinja ne Mheshimiwa Peter Rero kaka opoge makamano ni 75 dhine constituency ka constituency to 25 ichwale kaluwore koda wards manitiere kar chung' od bura. In kaka jaod bura paro makamano mar chwalo NGCDF osenoko tiyo ni yo makare kosepono nitiere kuonde chung' od bura moko mahinyore to moko winjo maber ahinya nyako tudore kod pogo menda ni mano mar NGCDF. Erokamano ahinya. En mana ni gik moko ok nyal bedo maber ne ji te. Omiyo paro manobiro ni 75 opog maromni. Nyiso ni constituency tema Kenya ka mokwongo yudo 75 no. To koro nitie constituency moko ma kata nigi wards 7 to moro nigi wards 3. Ma emomiyo ineno ni ochako ket pesa moro ma joman gi wards 7 ka inyalo migi mang'eny matin. Nikech ward bende ing'iyo population to be ing'iyo distance to ing'iyo area. Ing'iyo gik mang'eny ka kipogo ward. Omiyo kaka sani wanitie ok en gima rach ahinya mondo mi 25% no omi koluwore gi wards adi ma constituency nigo. Kendi constituency wards 7 to moro nitiere 3. En ber ni mondo omi ng'at man ga 7 cha mang'eny matin. Be pogruok no ok duong' ahinya. En pogruok ma mana milion matin inya yudo ni milion 1 kata milion 2. Koro kaka sani jood bura pod neno ni mae gima biro dhi mbele nikech nyocha kata kanu kesi ni e court to ok nwachak wakelo proposal moro mopogore gi matimore sani. Koro ma pod biro dhi mbele manyaka chieng' moro ko waneno ni koro nego wakel chik mopogore gi mwatimo ni mane kama biro pogore. To kaka sani wawuoyo 25% ni ipogo koluwore gi wards ma ng'ato ka ng'ato nigo e constituency mare. Kaka nan gi wards 5 koro biro pogore gi ng'ato man gi wards 6 kata man gi wards 3. Nyaka sani wang'eni nitiere kuonde chung' od bura 5 ma oseyangi kata mago mosemigi no milongo kanyo ni obedo awarded the fire awards mano kaluwore koda kaka gisebedo ka gitiyo makare kod omenda mar NGCDF. Adani nyiswa Olaga Luoch kaka jakom mar board mar NGCDF e kinde mapono nuchiwo awards makamagi ung'iang'o nikech wang'eni nitiere constituency mano mar kaka Thika Town, Mkuruweini, Wajir West, Tongaren, Kasipul Kabondo ma osebedo ka yudo awards makamano higa kata higni 3 moluwore maten ni gisebedo ka gitiyo makare kod omenda no mar NGCDF. Ung'iyo machalo nade kapok wacho ni ero koro kar chung' od bura makamae tiyo kod omenda ni maber moloyo kuonde chung' od bura mamoko mayudore pacho kae. Mondo gini wawinji maler. Pesa ma waoro ni constituencies gi itimo audit e office auditor general. My constituency timo audit mar higa ka higa. Wan bende pesa modongo e board bitimo ne audit. To audit ni kitimo ing'iyo ni pesa otiyore maber koso ok otiyore maber. Mano omiyo amor kiwacho ni nitie constituencies wa 5 mosetimo maber ahinya e kaka gitiyo kod pesa kotimo audit to giyudo maler. Fire Awards miwacho ni Fire Awards en award mitimo higa ka higa. Ging'iyo ni to pesa mitiyo godo e migawo mag sirkal ere migawo mosetimo gi pesa maber ahinya. Emomiyo higni 3 mokado Thika Town, Mkuruweni, Wajir West, Tongaren, en Kasipul Kabondo, en Kasipul. Gitatimo maber ahinya. Koro Kasipul, to koro kendo osemiyowa mor ahinya nikech gin higni 3 ma giyudo mich nikech gitiyo gi pesa yo maler. So timo audit ni en gimoro mondo waher ni mondo constituency wa te kod board wa bende kitimo audit higa ka higa to wabedi ni wayudo gimiluongo ni zero fault audit. Zero fault audit gejo ni auditor general yudo ni pesa motiyo go yo maler ma onge wach moro amora. An kod geno jaduong' Rero ni kata mana Kibra bende biro chopo kama jogo chopo machiegni mondo wano bede kisunga machiegni. Hapa ni wasemana chopo warita itambea nikech waneno kwatiyo kode maber kabisa. Nikech kwang'iyo gik mwagero sani watiyo gi kako idwa ni wati gi pes CDF wagero go skunde
wadwa gero kar kunde mag chief, wang'iewo buses nyithindo, basari wamiyo jokibira mang'eny moloyo 9,000 gi wiye. Koro aneno ni wang'ni kotim audit to wan bende Fire Award no biro chopo Kibra ka. To kata kamano wang'e ni nyaka sani iwacho ni omenda makamano kata ikinde ma uchiwe kaka basari jopiny mathoth osebedo ka ywaka ni ponono gichwalo kata kwayo margi mar mondo mi giyud omenda makamano, to moko kuom gi ok yudi nikech wang'e ni mano ng'ur mosebedo kwa winjo kuom jopiny. Giwacho ni nyithindo ma ochando hie monego bed ni yudo omenda makamano, moko kuom giweyo oko, to moko ma ok onego bed ni yudo ema kore yudo. E kinde ma ni chiwo omenda ni mano madero milion 50 miwacho ni sechiwo ne nyithindo ma ochando e kar dak ma Kibra michung'ne, ini chiwe e yo machalo nade mar mondo mi kik chopane kes moro makoro wawinjo ni nyathi mochando monego bed ni yudo basari kowuok e aguch omenda mar NG-CDF owe oko, to mano ma nok onego bed ni yudo ema koro mi. Ung'i ang'o mar yango ni omenda makamano luar e lwet the right persons ma dwaro kony mar adiera? Hapano mano penjo maber kabisa. Ing'e ni wan mokwongo kama arito jok ma ok nigi ngima malo ahinya, iluongo ni informal settlement, kendo kanye ma wan gi nyithindo mang'eny ma ok nyal yudo konyruok kuom chulo fees. Mokwongo gima wakwongo wang'iyo kaka jo Kibra, nyaka ibed ng'ano magoyonwa kura Kibra. Mar ariyo, nyaka ibed gi birth certificate mar nyathi. Mar adek, nyaka wang'i ni to be idak Kibra. Mar ang'wen, wadwa ng'iyo ni to ka in orphan, to ere kaka wanyalo prove ni in orphan. Koro nyaka i-attachnwa death certificate ka mar orphan nitie. To wachakwa ng'iyo ni to kamidakeno pastor mane machiegni kodi. Koro pastors go be biro konyowa timonwa assessment jogo ma nigi yuto mapiny. Ichak ikawo documents gi itero ka chief, ma chief bende rangi ni to ng'ani odak ka to be en gi yuto mapiny adieri. Koro gi requirements gi kisekelo to ikele office mar CDF, kato wadhi chambua, wadhi ng'iyo gi te ni to bende ikelo na ni to onyuoli kanye, tisomo kanye, to bende in gi birth certificate, to be in gi death certificate mar parents, to idak kanye. Kochuno ni nyaka nyiswa kama idake, wan gi jodongo mag modak kanyo, wan gi church leaders, wan gi chief. Koro kusemiyo wagigi to jo CDF go chako dhi e form ka form. Jomoko ing'enye riambo ni gin jochan to kare ok gin jochan. Jok mwayiero ka chako dhi e form, ng'iyo form ka form. Kato form gi warwako data gi e computer. Mwang'e ni to jogi bende wayiero gi e wards ma wan go ka kendo. Koro jok mag ward go, representative mag CDF ka okawe ward ka ward, bende dok ng'iyo ni to nyithindo moyier gi be gia e ward wa, to be gin jochan adieri. Koro nyithindo gi kosekelo form gi mo orwak nying gi ka, onge ng'ata manyalo golo nying gi go ei list ma ikelo. Koro list ni emwadhi tiyo go kindiko go checks mag jogi. Ma checks indiko gi namba mag form momika. Momiyo kana pogo basari, jopiny mor maratari, nikech jogo ma nyithindgi nyocha ok dhi skul, sani koro dhi skul, kendo na lando ni ok adwa nyathi moro amora Kibra ni nie ot ma ok dhi skul. Asewuoyo gi jotelo mag sikundewa mag Kibra go te, kendo giyie ni nyithindo go kata onge fees to donja wang'iyo kaka wadhi konyo nyithindo ma jochan. Omiyo kara matiye asewacho negi kendo anoyo ni nyathi moro amora ma jachan ma ok nyal chulo fees ok abi yie ni mondo odong'. Ing'e ni wan kuma waaye pok wabede sirkal nyaka chakre higni 63. Gimose konyo gandawa en somo. Omiyo kwa yudo kaka wanyalo miyo nyithindwa kaka ginyalo somo, mano kende gima wanyalo miyo. Nikech samoro ok wabibedo ei sirkal, wasethagore ok ahinya, wasetemo ni mondo wadonji, to samoro bagowa matin, to wahope ni wabiro dhi yudo. Omiyo somo ni ema nyalo miyo nyithindwa ma ok nyal yudo konyruok, basari, biro miyo giyudo konyruok. Koro an kara, an ga dieri ni gini no pog maber, un bende uchiegni kodwa ka,
unyalo dhi timo survey upenj ni to kana apogo basari ne nitie biasness kundo ne onge biasness to nyithindo ma jochal be noyudo konde ok oyudo anano pe ni pogo basari abedo kanyo saa 3 nyaka saa 11 marum omiyo an gi geno ni gino nwa pogo maber ma jok ma ok nyal chulo fees ema noyudo kendo an gadiere ni nyithindo go bro yudo konyruok mbele kanyo. Anno ka wach moro bende ilola wach ma jaod bura orero wacho ni mane kako nego time kendo moro gi time kamano to chandruok che mwasebet godo en ni samoro ng'ato kwayo basari from Kibra to samoro kwayo kanyo no Dagoretti bende ore kwayo samoro kwayo kanyo no Lang'ata bende odhi okwayo sani gionge system manyalo nyisogi ni ng'amo kwayo ni kata ka dipo ni owinjo miye adieri to kata kocha mo kwayo kodho kone go kwayo so gino da mondo watik wan ke mano timore wada mondo watik mano sani nikech kata kopogore kod mano nikech winjo ni ng'ato kata ponono Nairobi ka en mana kapango to kumoa e dala kucha bendo chako oro kwayo ere kaka inyalo kete obed aligned yo makar nikech iyudo ni ng'ata achiel yudo kata nyadi dek to ng'at moro ok yud kata nyadi chiel mana dier Joyce mano gimoda mondo watim sani CDF board waloso system mar digitalization marwa mondo wabed kod computers manyiso wa ni ka ng'ato timo application ni to koserwake e computer mar constituency no to sano wa reflect bende e office wa Nairobi to sano wa reflect kendo e constituency te mangamo timo kitiki kwayo Kibra jaki kwayo kendo Lang'ata kata Dagoretti wuko ka sano e screen ni ikwadi de kata kwadereyo so mano kwa loso bro konyowa an bende adwani makama kaparo no gikanyo mondi matin Musa inya kum ng'adi e chendo ni mar mbako romo bende watudre kod jofwambo magwa mar mondo mi wawinja ne gino magi luwo kata wache duon jopiny kotudore kod thuon wach mwatwake okinyi makawuono adwani watudre achiel kachiel kod jofwambo marwa e county ma Migori mano George Juma oyawre George Juma ka intiere county ma Migori okinyi makawuono inyalo nyiso no okinyi makawuono intiere gweng' mane Migori kono to jopiny wacho nang'o kotudore kod tiyo kod omenda mano mar NGCDF Juma. Erokamano awinji makare county ma Migori wachiwo makar neno ka chieng' makawuono rieny mabende nyiso ni chal ka gima koth pod onge sama wuoyeni ka sama wuoyeni wantiere kar lapno mar posta mayudore kar chung' obono ma Sunais kama bende wada wuoyo kod oganda mar ng'iyo ni to gin giwegi be giyango kata ging'eyo tijno mar omendano mar CDF e kinde mang'eny waseneno ka samoro jopiny samoro penjo mondo timne gik moko mabende moko kuom gi ok onego tim kod CDF kama oko bende ok ong'eyo ni tang'o ma omenda mar CDF onego bende timo negi kata en yo mane mabende ginyalo kata luwo mar ng'eyo to chenro ma itimo kod CDF go bende timgi e yono makare kwang'iyo county ma Migori gwenge moko nitie kata chenro moko manochak kod CDF mabende samoro oganda osebedo ka koro ywak ne piny owacho mar county kar mondo gidhi mondo giywak ne jobura ma osebedo ka koro tiyo kod omenda ni mar CDF ka bende okinyi makawuono nitie kod moko moganda wadang'eyo ni to gino wuon be ging'eyo tich momenda ma CDF timo to be omenda ni osetiyo makare e gwenge ma giwuoke e county ma Migori we achak koda achiel kuom gedwa ni Chorika king'iyo kacha mokwongo kichako na gi nyingi in kaka jadak ma Migori iwuoke ka chung' od bura mane mokwongo ka kodhi nyime kotwak an iluonga ni Clinton Otieno aya Suna Central ka omenda mar CDF wang'e kaka itiyogo en mani kama inyadhi wuoye mi complain ni onge penjo mokwongo ma daher penji en ni isewinjo omenda mar CDF be ing'e ni to omenda maromo nade mar CDF mabiro e kar chung' od bura mari to omenda ni itiyo kode nade ang'o ma omenda ni onego tim kaka in japiny kaka ing'eyo an kaka japiny kar kwan omenda to ok miwaga malong'o en mano omenda to gik momenda onego ti to wang'eyo to kami complain ka namba achiel CDF onego kony kata kaka polise gi arita kwe CDF onego tiye to mano ok otiye mar ariyo onego kony jonyuol ma onge nyalo to CDF kosebiro tiyudo ka jotelo moko magudore ariyo adek kata ng'ama nyali jayudo ni omiye kata CDF diriyo janyuol kawaida ma reserve to ok yud CDF koro wan wanyakwaya kiwacho ni onego ti kode weche mag arita kwe mani temo wacho nang'e gero kuonde mag kaka mobila bete kuonde mag police post koso ang'o minyiso ni weche mag arita kwe kuonde mobila bede onego ger mar ariyo gima chalo kaka gechegi inyayudo kaka
police post moko mag reserve gari nomigi chon oti kaka giret kuonde ma gimoro timore mapiyo onge. Koro ema temo wacho ni jok mamiyo ji CDF kisagolo CDF onego ichak iluwa ni to tiyo nang'o. E kama ichung'e kar chung'o bura miwuoke king'iyo yo mabende omenda mar CDF osetiyo godo, be nitiere lokruok e weche mag dongruok mabende omenda ni koro osekelo ni kaka japiny e gwenge miwuoke, to bi tiyo kod omenda ne yono makare? Gweng' mawuoke ka Suna Central Card gichaka chaka onge CDF mosetiyo maber, gichaka chaka gimoto kogike foundation tiwinjo ni gino chungi kanyo irito CDF kendo machielo. Koro mane mano watemo kwa jotelo ni ka gigolo CDF to gichak gifuate ging'i ni tiyo nang'o. Erokamano, wakawo pach ng'ama chielo ana nichori gika. King'iyo kacha kichako gi nyingi mokwongo, chak ne gi nyingi tiwuok e kar chung'o od bura mane e kaunti ma Migori, to be ing'e tich mar omenda mar CDF? Nyinga Daniel Ongera ka aso na is kuma onego jope ward. CDF kaka ng'e onego bedni CDF onego bedni konyo jonyuol mok nyal to gi sikunde mogore piny makata mowalore. To mane moan ga gi ywa ka CDF sisi moko janyuol mok nyal cheko ndekene to chekene ka odhi okawo iyo ne chegeno ko biro olok nying ng'ama chielo makoni gi chegeno mako nyathine dhi tiyogo e wach chegeno mar CDF. Penjo maduong' madana kunga penji mokwongo, ka otende kod omenda mar CDF, be isedhi e chendogo mag choko pach oganda, public participation mora mora nyaka ni chak bede thuolo minyalo dhi mar ng'eyo ni to paro mag gik mage onego tim kod omenda ni e kama iwuoke? Kanyo to ang'eyo maler CDF onego bedni kaka police post kama obila nitiere onego bedni CDF konyo kata kare udi mag polisi mosekethore kata mosegore piny, onego bedni CDF konyo kaka weche mag arita machalo kaka geche polise, onego bedni CDF ringo kanyo chap mondo okony kaka geche polise mokwamo mok nya tiyo. Ka gimoro timore kumoro onego bedni ilosogi to gireto piyo mar konyo ngima ng'ama ohinyore no. Katieko kodi, samitiyo kod omenda ni mar CDF onego bedni kawo pach oganda. In kaka japiny igolo pachi ni adwa notim nama otim nama. Biseyudo thuolo mar chopo romo machal koda magi e kar chubura ma intiere mar golo pachi e yo midwa ni omenda ni koro tigo e chenro mag dongruok? Ka duogo kama joma na temo kwa jo CDF gi sana kaka iwacho omenda mar CDF onego bedni konyo janyuol mok nyal sana onego bedni konyo dareche ni mohinyore mokethore monego bedni CDF go konyo e weche mag dongruok mar omenda no. Erokamano kuom paro kamano. Wakawo pach ng'ama chielo. King'iyo kacha kichakori gi nyingi, in owuon kaka japiny iwuok kanye e kar chung'o bura mane, to be ing'e tich mar omenda mar CDF? Gi nyinga en Solomon Songa, awuok e kar chung' bura ma Uriri kama oriti gi Mark Ogola Nyamita. Kada wuoye omenda mar CDF, tije mowinjo bedni omenda mar CDF tiyo. Omenda mar CDF winjo bedni CDF kogole to winjo bedni ogero sikunde. Mano mokwongo winjo bedni okwongo ng'iyo. Owinjo bedni ong'iyo repair mag sikunde ma samoro kethore, winjo bedni repair. Ma idwa chak manyien, winjo bedni ogole kata mana pesa moro magere kata classrooms moko ariyo. Mano winjo bedni otiyo. Kwa chak wang'iyo CDF kaendi, tije ne dianga wach ni ok ng'eny ahinya madanga aketie, to mak mana ni CDF winjo bedni konyo kata mana mon ma samoro mon kiliete ma samoro nigi site moko, winjo bedni mbunge ng'iyo wach ni motegno to make lwete to ng'iyo ni ang'o monego bedni atimo ne chiliel ma samoro kata kaka puonj nyathi otamore, winjo bedni ong'iyo kata kopogore omenda mar basari, winjo bedni ong'iyo kaka otimo mondo mi ochop kanyo ma nyalo konyo kata chiliel e yor school fees. Ka penji kaka iwach ni wuok Uriri, samitimo chenro gi mag dongruok kaka weche mag chulo omenda mag somo, weche mag gero kata police post mag iko, be iseyudo thuolo in owuon mar tero pachi samikawo pach oganda e chenro mag dongruok, to be pachi ni bende tiyo samitiyo kod omenda ni mar CDF? Erokamano joma danga wach ni nyaka sani gi an thuolo mar yudo mondo mi adhi ater kata pacha, danga wach ni jogi pok obedo kodwa machiegni.
pok obedo kodwa machiegni mondo wayud thuolo mar tero pachwa nikech samoro iwuok itinyalo tero pachi to mondo mi gi kanyo ma idonj mbele kanyo miter pachi e yo mowinjore bedo ga sida nikech jomoteno jotelo ma wan go gi ok gi mi thuolo mar gi kacha mondo mi kata kinyalo tero wach ma samoro nene kor piny mondo mi okony jopiny ok inyal donjo kacha nikech jomoteno gi ok yieni mondo mi donj kacha motegno ibagi mara jatelo onge mara jatelo kiotimore nade koro mondo mi nen jatelo yo momidwaro mondo mi ndike kata proposal mondo mi ter kanyo onge kaka nyalo chopo kawe thuolo kama igike kata kama iwuoke omenda ni osetiyo nade mar CDF botie yono ma isebedo kigeno erokamano dianga wach ni danga gone mak Nyamita erokamano danga wach ni otemo uriri aneno ka sikunde otemo gero kidhe wang chieng wan gi mak Nyamita wang chieng primary school ogero sikul kanyo kidhe got kodero o chako renew kilese moko kanyo ma ogero manyien bende ogero kopogore gi mago dianga wach ni Nyamita osatemo nikech iyudo ka skunde gi otemo gero gi to mak mani pok oromo nikech samoro odhi polling station more mogede polling station machielo bende kodhi otiye koro wakwaye ni ma pok oromo nikech otemo matin otem jiwore ane motegno mondo mi oket gigi e polling station moko ma pesa moro kun moko ywak bedegi mondo mi konyruok obed ne jopiny erokamano kuom paro kamano erokamano ahinya kinyalo winjo mago moko kuom oganda e kaunti mago bende koro lero tije ma ging'eyo monego bed ni timo kod omenda no mar CDF iwinjo ka thoth gi samoro ok nyal lero duto tijego mag onego tim kod omenda ni ka bende mae nyiso ni dwaro kata puonjo oganda kata nywando pacho oganda ahinya e yo ma itiyo kod omenda ni ber ka itimo kod piny owacho mondo gibed jogo bende koro yonto omenda ni onego tim go tich mane to gin kaka japiny tijgi en mane e yo ma itiyo kod omenda ni mar CDF ma bende osebed ka ichune ka chung bura duto e piny Kenya mangima. Erokamano ahinya Juma kowuok e kaunti ma Migori wawinjo kanyo paro mar jopiny moko kuom gigo magilose mina biro bedo ka penjo welo mantiere studio kae mar mondo mi gilernwa kamago bende gin moko kuom omenda no gigo ma omenda no nyalo bedo katimo kata oyo japiny moro bende ywak kanyo ni seche moko ka gidwa dhi chwalo pachgi to nitiere jogo ma gino hinga makoro miyo ok ginyal chwalo pachgi kagidwaro ni omenda no otine gi ang'o. Erokamano ahinya kuom twako jopiny e kaunti ma Migori nyalo dhi nyime gi luonwa weche mamoko mobo bedo kwaneno e weche manyien mag odiochieng' ma kawuono. Nyakoro mogi ajwang' adwa ni wakaw yweyo mokwongo mondi bang' yweyo abiro bedo ka winjo paro mago mag welo mantiere godo e studio ka kotudore kod kaka jo Migori oloso kik idhi mabor. Dial *487*3# to get this song. Tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo na namba yako ya simu. Na kusoti. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Kain wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Kik bai, winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Nyakwa Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Asa madwa wacho wache to go kot to jibiro tek. Noero sort out dispute.
Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? E higni mosekalo ne gin jok ma idewo to kata mana sigandgi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich Ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Wuoth e chuny kit ngima. Puonj kod timbe. Kane iyiero ng'ato ni bedo ruoth, to nyaka nobed ng'ama kawuono iluongo gi kisungu ni tall, dark and handsome. Wakelo nu sigendni mane ok wache wi anyuola mopogore opogore. Chakre nam nyaka e alwora ma ji odakie. Chik ochano ni ng'ama dhodho nyathi e kore ok kor gi rom gi dhako wadgi. Ne kaka timbe machon ne okalo e tieng' ka tieng' kendo kaka ne gin kido mabeyo ahinya. Wamielo bul, wawero wende wa moko mag oganda, kendo wawero wende wa moko mag paro. Wamiyo giwa luor kendo wanono adiera mamiyo waduto wabedo kanyachiel. Desreuru mondo ubed jok makare. Mana adier. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Machiegni kendo nyakora Muge Jwang wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono kaponi e kitudri kodwa gi sani antiere kae kod welo ariyo Olaga Luoch jakoma boda mar NGCDF kachiel kod Peter Orero jaod bura mane kar chung od bura ma Kibra bore Nairobi ka watwako tudore kod kaka omenda mar NGCDF onego bedni tiyo. NGCDF tiyo nade? Kapok asomo moko kuom ote ma joneno magwa chwalo no kinyi makawuono. Winjo kaka jopinye county ma Migori loso okinyi makawuono. Nyaka sani winjo kanyo ka jopiny moko ywaka ni omenda makamano be inyalo tigode konyo mond liete ka giwacho kanyo ni mond liete moko thagore. Adwa ni uchiwa ler mathuta. To bende mheshimiwa winjo ka japiny moro chiwo ywak ni e chenro mar kawo pach jopiny. Giwacho kanyo ni ka gidhi mar mondo mi gichwal paro margi to nitiere jotelo moko ma gin ohinga mamonogi e kawo pach jopiny. Pach jopiny ikawe yo machalo nade mar neno ni e kar chung od bura ka kar chung od bura gino ma itimo kod omenda mar NGCDF en dwaro mar jopiny ma ok en dwaro mar jotelo kata jogo mochung' ne komiti mani wacho ni ichuo gi kar chung od bura matayo omenda mar NGCDF. Erokamano ahinya. Mokwongo akwayo jood bura wetena ni nitie gimoro ni open door policy. Ma ka in e ofis to ng'ata modonjo nyaka yiene neno jok matiyo ofis kanyo. Koro an kaka ofis mara mar NGCDF ma Kibra constituency iyawe chakre saa 1:30 nyaka saa 11:30. Kendo ng'ata modhi kanyo oyiene constituency manager ni kanyo permanently, communication manager ni kanyo to gi HR gi jogo te gikawo weche jopiny gima jopiny dwaro notimre. Onge ng'ama igeng'o kendo onge. To gima dwa wacho maduong' en ni wan kaka jobura kapok wachako timo projects mokwongo nyaka wabed gi miluongo ni strategic plan. Strategic plan ni ema dwa nyisowa ni higni 5 ma wan go kanyo ang'o ma wadwa timo ne jopiny. To kapok waloso strategic plan waluongo ji ward ka ward, jok ma iluongo ni opinion leaders, jok ma ong'eyo gima jopiny dwaro. Tubedo go ulungo chief, ulungo police, ulungo DCC, ulungo youth, ulungo mine, ulungo jodongo. To uloso aput matin. To duol ka duol wacho ni ka gima theko en kama. To gigi kao mikete strategic plan. Koro strategic plan ni ema dwa nyisi ni gweng'ni to winji tim ne geng'o. To priority mari en ang'o. To wawinjo gik mabe jopiny wacho kaka ng'iewo ne police geche. Iyudo ni moko mago ok gik moyienwa timo e CDF ka. CDF ka wan gi chike nikech wabedo audited. Koro gik moketo ni timo e CDF ka ema nyaka tim. Ma kopo ni timo moro oko to Auditor General biro penjo ni tang'o miyo ma otimore. Kata mana mond liete
ok oyienwa tiyo gi pes CDF makine wakonygi to wakonyogi kaka wabunge e yore wawegi. Gima wakonyogo mondo liete ni wakawo nyithindgi modong'go to wapuonjo gi pesa mar bursaries. Mane kaka wanyalo konyo mond liete. Ibro yudo ni kaka koro kamarito gima lich ahinya ni tho ng'eny. Koro ka tho ng'eny wan kaka korwa nyaka ikaw bodi Nairobi ka mitere dala. Ng'eny ji paro ni owinjo CDF kony e weche liel. To magi ok oyieno. Watimo mana kaka wabunge wan wegi. Ma koluongi tigolo mana mchango ni kaka digole ne watni moro mokier ma dhoge oleng'ore. Omiyo mano ok nie e gik moyienwa timo e CDF ka. Koro CDF ka nigi limitation. En mani koro wan kaka jood bura wan gi jakom ka nitie gik mathagowa mwaparo ni bende winjo giwena watim. Kaka sani gigolonwa wach sport ok gidwan watim. Ting'enyi jopiny ohero weche sport go. To noterwa kot ni mano ok function marwa. Koro wanidwa ni watimo mana gik ma national government timo. To gik mobedo devolve e county levels ok oyienwa timo. To magi owinjo wang'e nikech jopiny nitie gik moko magihero ma wanyalo timo negi. Jomoko dwaro ni wager stadiums kaka gi CDF nikech samoro county government gigi otamo gero. Tiyudo ni jood bura e piny Kenya mangima eminyalo kwano gik ma CDF osetimo. Kiwuotho tineno ka skundni oger gi pesa CDF. Skundni obedo renovated gi pesa CDF. College ni oger gi pesa CDF. Technical oger gi pesa CDF. Tiene ni CDF ni emosetiyo e Kenya ka maber molo pesa moro amora. Omiyo wan kaka jood bura kaka wan gi chairman ka. Wan gi chak gi medwago gi ndusnwago matin mondo jopiny omed yudo konyruok. Kaka basari ni owinjo bede kata 100 million. Nikech aparo ni kaka nagole 50. Ko meda 50 kendo to nyithindo teme constituency na. Diso winja ne Olagaluo jakom mar board mar NGCDF adwa ni kuong mar mondo mi nyiswa ni omenda mar NGCDF ang'o moko nego bed notimo mako yud kitimo to pon ni nyalo kawne ng'ato kang ne otiyo kod omenda no e yo ma ok ni kare to be ni biro nyiswa ang'o momiyo uketo ne jood bura limit. Peter Rero ka ywak ni nitiere gik moko mande gigomba mondo giti kod omenda ma kamano to ketne gi limit onyiso ni ka ok unyal kalo gi limit wa gi limit Sero kamano. Aparo ni George Jomo timo maber kuom miyowa paro mar jo Migori kendo ka awinjo paro mawuok Migori tan koro aneno ni kare wach mondo oyaw gini malach mondo jopiny ong'e ni CDF en ang'o mwanyalo timo ang'o mok onego watim. Amor ni jaod bura Orero wacho ni Kibira oyawo dhot ng'ato kana dwaro mondo bi onego bi to chik moro mar CDF wacho ni dichiel e higa nyaka komiti mar constituency bed kod bura malach magalamoro ma ji bire nyiso pachgi gik ma gidwaro nikech ok en pachwa mondo wager gimoro e constituency wagero paro ma jo constituency dwaro mondo wager. To chik mana wawacho cha ni gima CDF nyalo gero en mana tich motim ne national government sirkal mamalo kende. Mane momiyo sports nowach na king'iyo katiba sports no gol e chik mar CDF nikech wacho ni mano en achiel kuom tije monego bed ni county government ema timo ok national government. To nadwa mana nyiso osiep na Orero kudok e bunge bi ung'ad rieko ukonsult gi speaker gi clerk mondo umiwa chik wan chik mwaloso e bunge mane chik ma wan watiyogo ok wati gi chikwa kanoloso ka wach nowuok e bunge ni sports ogol to sports ni konyo ji mang'eny ahinya mono joma tindo e constituencies okonyo ahinya. An pacha badang' ng'ado ni jaduong' Orero kudok e bunge to ng'iuru kaka nyalo loso amendment mondo wach ni sports mitimo e schools to CDF olosi to mitimo ok e stadium ka to bende e county. Mano kutimo to koro miyowa thuolo mar approving projects ma proposals mar tiyo gi pesa e sports e school. Awach mano nikech ang'eyo ni sports en gima joma tindo ohero ahinya kendo ka nogol sports e CDF reports mwayudo e board ni joma tindo koro ok mor kendo iketo pressure on wajumbe ahinya nika koro kwa nyatimo sports ang'o moko idwa mondo losnwa. So an mari gima kwayo mondo ulos amendment no e bunge. Arita kwe mwach kuwuok Migori ni en achiel kuom gigo ma chikwa wacho nyaka watim waloso to ok wanyiew mtokni mag polis
loso police patrol base, police post, police station, police headquarter man sub county, nogo to watimo te. To kwa se loso ko loso kendwa. Sama proposal wuke constituency nigi loro mondo los ka police station kata police headquarters. To wang'iyo ni nyaka watudore kod jo police mantiere sub county no mondo kiloso design mar goro mar udi to waneno ni gin bende gin kodwa achiel ma kiloso goro to goro ni en goro mochan maber mowang'eyo ni to ei goro ni office mar OCS ni kanye, sel mar joma mine, mar joma chuo, mar joma tindo, amare mikete bunde kod lisasi gigi to nyaka walos gi gin moko nyalo loso kendo police konyo waloso gi kwase loso mago gin koro gikelo police mabiro dakie kata mabiro tiye to nyiewo mtokni mano koro keno wachwa to nyiewo mtokni ng'a onego bed ni nyiewo mano gero National Police Service gino gitimo budget margi gitere through Interior Ministry to Parliament eka ginyalo nyiewo mtokni wano kwa nyiewo negi mtokni mond liete kako dak mar mond liete kata chuo liete fore ka nyalore wan mana kwadonje gimo nyalo konyo godo chi liel en mana ka nitiere need mar basari kaka mheshimiwa Orero wacho no so mondo wa med pesa ni oing bag basari oing 40 ewi 100 para mana wanti godo kata mana mondo wacho ni Joyce mwandiko ni 40 ewi 100 dhi e basari ni nitiere constituency moko bende neno ni mae ng'eny ahinya constituencies kaka mantie North Eastern ma constituency wuon to lach to nyithindo masomo to tin gidano ni koro keto 40 ewi 100 mano ng'eny negi gidwa ni oket adikoro oket kata mana 20 kende oromo ke gin to ki compare mano gi Kibera for example 40 ewi 100 kendo koro tin ne Kibera so magi ya some of the things ni mondo bunge one mondo ginyalo kata wacho ni board omi thuolo kaluwore kod need mantiere constituency ka constituency kadipo ni wafil ni Kibera need kata 70% wamigi thuolo kadipo ni kata North Horr for example need kata 10% kende gitim 10% koro kik wachungi to mae en chik mowuok e bunge mano ok en chik mwaloso kendwa so aduoko gini mano ni bunge timuru amendment e 40% mar basari ni uduoki uru kako dwaro kata kudwaro mondo umiwa room monyalo konyu godo to umiwa room monyalo muvu godo as it is now wan gitwewa kaka chik ondiko e kaka wan watimo ato e kinde ma utweu kanyo wacho ni nyaka sani koro omenda mar NGCDF kichiwe ata malo 40 ewi 100 monego bed ni tiyo godo e basari matiende ni 60 modong koro onego bed ni tiyo godo e chenro mamoko mag dongruok 60 modong mae kama koro wang'iyo godo ni to inyalo ger schools nikech kata kichiwo basari ichiwo basari nyithindo madhi somo kanyo nyaka skunde bed maber nyaka ger koro gedo mar skunde man pesa modong no igero go schools mano bende mondo ng'eyo ka pore gweng ne gi paro ni gibed kata college moro mal madhi puonjo joma biro thieth MTC inyalo ger godo ka dipo ni tiere paro ni mondo oger kata office DO kata office DC mano bende inyalo tim godo ka ponono ja ochung' od bura wacho ni koro en omed atamalo mag omenda madhi e basari bende nitiere okang' minyalo timne e kinde ma itimo audit mar kaka omenda notiyo e kuonde chung' od bura mano ka dipo ni committee mar constituency otiyo gi pesa maengo 40 ewi 100 e basari to kobiro timo audit moyudo ni mano notimore to fund manager kod jakom mar constituency no odonje mach chiko koyie nyalo miyo wathuolo mar riembo fund manager tich e jotimo gima chiko koyie so one a board mwantie sani waloko tich koro sani wadwaro mondo wati kwang'iyo kik warit ni ka gimoro osekethore constituency kore kwang'iyo sani wa monitor kaka timore mos ma ok wawe kethore kore kwadonje kabi kethore to waneno to wageng'o kapok okethore anno ka mheshimiwa Orero ndeko wiye kinde ma iloso nitiere wach midwa medo kapok wasomo nikech wachne ne madwa siro nikech gioro auditors jogi go biro office kaka apani week mokalo ne gin karwa ging'iyo ni to wasetimo ang'o projects mage mosetim nyaka sano to bende giluore gi chik kaka edwarore to be nitie proposals magwa ma watero koro en mana ni samoro proposal go budho matin nikech nwatero proposal siga mokalo to sani koka giwuok kanye makoro kaka wan gi jakom ni adwa ni gidhi gibedi ahinya mondo ginik nika proposals osebiro e financial year ma nochakore last year July sani orumo to iyudo ni proposals wa moko pok owuok
lakini ok anyal koseagi ahinya nikech apani gionge pesa mawuok e central government to gin emwaneno gi koro angum nyaka gik mana irgi nikech nitie gimoro ni code list. Kapok omiyi code list no ok inyal timo gimoro amora e constituency. Koro yudo ni code list ni gidekogo to gidekogo nikech kaka wabunge pesa no pok odonjo e agulu mar CDF. Omiyo kata kwa kata dwa ni jakom udhi ubed piny maber mondo ugol ne constituencies te code list mondo giyud yo ma ginyalo gero go gik mane gisekete plan mane ne jopiny. To kendo financial year karumo owinjo bed ni pesa te mane donje agulu mar CDF osedonjo kendo projects mano chan ni timo gi pesa gi owinjo bed no setimore. To koro sani yudo ni wadong gi dweche 2 kende to nitie pesa ma pok odonjo no e agulu mag CDF ok matin kendo mang'eny karibu over 50% pok odonjo. Koro wayudo ni made miyo chenro maro mane waketo mane jo CDF oketo ne constituencies ok dhi e wang' kendo ok dhi kare. Jopiny to paro ni un gi pesa ka to kare pera wewe to ok wadwa gol to pesa pok owuok e central government. Ang'o momiyo deko makamano nenore makoro mheshimiwa jopiny nego nikech kinde ka kinde meneno winjo ka jopiny ahinya to kinde mane dwa yaw skul mane tam mokwongo mano serumo wajumbe mane koro iseyo ni jopiny gocho negi ni miwauru omenda mag basari to omenda onge. Ang'o momiyo deko makamano kinde ka kinde nenore? Joyce, ayie kod gima jabura Orero wacho ni leo osebet kuom proposals mabiro e board. Leo no bed nikech wan wahero. Leo no bed nikech pesa mawuok from treasury kabiro nwa. Leo ga. In fact ke wacho ni jobura nene igi owang'. Kakoro nene December. Chopo ibi yaw skul January. To pesa mag basari kata poko chopo. Inyalo paro ni gibiyo bunge. Mane gichalo jomogomo. Magi wacho ni kaonge CDF to onge pale. Waruchore kodgi kabisa. Mano nomiyo koro Cabinet Secretary mar Treasury, mano koro bossna, nobiro mo osingo. Ni kata bed ni economy ma Kenya ok dhi maber ahinya. To chik man CDF wacho ni 2.5 ewi 100 to nyaka chiw ni board. No wacho ni mondo miye thuolo ka gichoko pesa to biro ga kelo 10 billion dwe ka dwe e board. To wan ko chopo ne it within the 2 to wadhi tero ni constituency. En adier ni kaka samoro ni pesa pod nitie monego bed biro chopo e constituency to poko biro negi. Poko biro to ng'eni sani giko higa mar pesa mar omenda mar sirkal chiegni rumo. Kabiro rumo kata ka dipono yudo pesa mowuok treasury mochopo higa mo forward negi e constituency. To projects monego negi tim giko higa mar omenda mar masani biro chopo chuno nyaka koro dhi e higa manyien bang' June, July, August kadhi mbele kanyo. Ok en hero wa jaduong' Orero to watemo berwa mondo priority ochiw ni constituency through CDF. Kamano. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa kokalo yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono mar mondo mi mogo kuom penjo kata paro ma jopiny nitiere godo welo mantiere godo e studio ka okinyi makawuono bro bedo ka duoko gi achiel kachiel. Ote makamago tinyalo ketna mar mondo mi asom wawinja ne pacha joneno magwa. Stephen Oboko wacho ni mago pesa mag MPs. Ji ok yud pesa mag CDF kaka dwarore. Akani jopiny dware yo machalo nade. Ote machielo Ruth Nyathi Ochieng' ng'isa ni mosna mwalimu Orero aheroga kaka omako weche somo motegno. Penjna ni omenda mar NGCDF achiel bende nyalo tigo e loso learning institutions ma oula oketho nikech wacho oula nyalo mono somo dhi nyime. Odhi mbele kwacho na mar ariyo na winjo ka nyong'o somo pay bill bende onyalo wuoyo gi Olaga Luocha mondo ondusne bath pesano okony go jo Kisumu. Mogika penjna Olago ni okenge magi kaune joma tiyo gi omenda go marach. Awinjo twak kanu moja. Adwa ni waduk penjo no mondi kapok wadhi e ote machielo. Makmana ote mar Bernardo no kanyo matin mondi. Ruth Nyathi Ochieng' penjo kanyo mheshimiwa ni nitiere kilese adiera masani okethore ma pio ula oketho. Bende omenda no mar NGCDF inyalo tigo e loso gi. Mano inyalo tigo maber koro luore mana gi mbunge to gi constituency chairman mar CDF. Nikech oyienwa loso school gi pes CDF. Mano nyalo dhi e emergency.
onyalo tiyo gi pesa mar emergency momiyo odhi olos go kama oula okethono. Koro mano ok otamwa timo. Olaga Luochin bende Ruth entiere kod penjo moko kanyo mabedo penji. Nitie moro kapok adhi mar Ruth nyathi ochieng'. Nitie ma Stephen Oboko wacho. Kowacho ni jopiny owacho pesa CDF gimanyango mano mago pesa MPs. Yes. Mano gimoro la muda wuoye ma ok en pesa MPs. Mano gimoro ji owinj maler. Ma en pesa mawuok e treasury mar sirkal bire board to board golo be constituency. Ko anako esteem kamoro amora ma entie. Obed achiel kuom jogo mang'eyo ni pesa mar CDF tiyo nade e constituency mowuoke. Kik ochung' gi chien to wacho ni mago pesa mag MPs ae uru. Mana achiel. Mar ariyo, nyathi Ochieng' owacho weche mabecho ka. Wach mar loso skunde mana kaka jaduong' Odero osewacho ni pesa mar CDF mar emergency nyalo konyo e loso skunde ma koth oketho. In fact, e board kama koro antiere gima chando wiwa ahinya sani en ni skunde ma koro okethore classrooms mogore piny te. Ogore piny e Nyando, Budalangi, ogore piny kanyo kuonde mang'eny ahinya nikech makata mana kuma ae Kisumu West dala ma ae ang'e ni mier mana dho nam mago skunde koro okethore kabisa. So mondo pesa ne oti en koro ng'eyo ni committee mar CDF mantie constituency biro nyiso board ni koth nyokethonwa skunde machalo kama kata ka classroom kata gin choche infrastructure dwa kony nang'o. To machielo Gavana mara Professor Nyong'o nyochiwo pay bill. Ok nyalre chiko kuyie ni mondo wan jo CDF wakony county kata mondo pesa wadonje county government. So mano ok nyalore. To machielo mana wacho ni mondo mana wuoye bende mopenjo ni to jogo motiyo kod pesa mar CDF marach itimo nade. Mokwongo nitiere tiyo kod pesa mar CDF marach. Koro kanyo koro wajumbe koro onge. Mujumbe kamoro amora mosign ni pesa dhi tiyo kama onge. Joma sign en jakom, jagoro, kod fund manager constituency. Mage joma sign ka pesa dhi tiyo. Ka pesa tiyo marach, jadek gi mopingo dong' e lwetgi. Mujumbe koro onge kanyo. Kuom jadek gi, ka wayudo, watimo ga audit pile ka pile. Kama wayudo ni chal ni jakom kata jagoro gi fund manager otimo gimoro machalo koro maundu moro mar crime. Mago koro wahando wa report ni DCI kata EACC mondo tim investigation motegno mondo kinyalo mak ng'ato keto pinge lweto tere court. To wayudo ni makoso bed nikech samoro rieko ng'ato ne ok rieko ahinya sama ignorance. Mano koro wadil godo administratively. So board ma sani anti kaka jakom ok bi bet piny ka ng'eyo kaka pesa tiyo marach to waling'. Already waseka watwa matek kabisa kata nitie jowa moko nie court moko watiba discipline. Kamano. Adona nitie gimidwa medo mheshimiwa. Awacho ni ing'eni ji kowinjo wach CDF to neno mana mbunge. Ni mano pesa ma mbunge machamo. Pesa ma mbunge machamo. To ok ging'eyo ni mbunge ok en signatory kata account achiel mag CDF. Wan bende wanyiso mana jo board ni wagombo ni ward ni waneno ka onge skul moro. To bende e plan unyalo keto mondo wager skul ka. Koro ka gidhi e meeting ma giyiere gi minutes eka koro skundno nyalo gerore. To jaod bura kaka an aonge authority mar dhi kawo pesa CDF mondo atigo gima dwa tiyogo nikech mokwongo kan signatory. Adona med somo moko kuom ote ma joneno magwa podi medo chwalo no kinyi makawuono ote thoth ahinya abro mana somo moko kuomgi. Benado Keyo Samaki ka antiere Nyora Kadem nyisa ka ni Joyce penjo na jotelo go ni omenda mar NGCDF ni en mar chulo fi kende kose onyalo timo dongruok mamoko wasewacho no ken mar fi kende atamalo 40 kende madhine fi atamalo 60 dhine dongruok mamoko. Caleb Sa wacho no oyawre jakom kod mjumbe an Kisumu East penjo na iyudo ka baba kaw basari Kisumu East to mama kaw basari Kisumu West ne nyathi achiel to yudo ni nyathi moro ok yudi mano ikonyo nang'o. Gibiro bedo ka giduoko nwa mano. Frank Kasambe wacho ni penjna uru Peter Rero ni en kara utiyo kurewa mayore chalo puodho kamae ikuodo wiwa kaka wan joluo modak Kibra. Mago jo Kibra yuako tudore koda peini maricho. Ken kawuok Suna West wacho ni mjumbe marwa tiyo gi CDF kaka dwarore ogero skunde te gorofa.
Aya, ote machielo ipenjo kae ni bende en adier ni CDF en pesa manokel mondo manokel kendo nego bed managed gi sitting MP kose nitiere committee ma obedo empowered to be in charge. To kara ang'o momiyo failure and success of CDF is always placed on MP and not the managed committee. Aya, mano Ben Muoroni bende wacho ka ni but just in case of any illegality, who is held responsible? The committee or the MP prosecution? And what are parameters of the wacho ka ni MP's oversight on CDF? Mano konyango Ben ka entiere Muoroni wacho nang'o momiyo ka CDF otiyo maber kata marach tiketo mane wi Jod Bura. Engineer Lazaro Kanyambok bende ng'isa kae ni CDF osekonyo a lot kendo an gi pacha CDF ne miyo pesa bedo devolved to the most interior parts of the republic maloyo kata devolution money mar counties. Shida ne en mana nepotism odhi mbele mane sycophants mag MPs keto ka MPs bende chiko itgi ne weche fitina matindo tindo mag joma maturity otamo nyaka nene. An Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguye Kanyada East. Ageno ni winjo penjo ma jopiny nitiere godo wabo bedo kwa duoko ge achiel kachiel kata kamana adwa no maka paro ma untiere godo. Adwa no dhi county ma Kisumu watudre ko jafombo marwa Millicent Adhiambo. Yaore Millicent Adhiambo ka entiere Kisumu kinyi makawuono ichiew nade to bende nyalo bago no atwaka mar mondo mi wawinja ne pach jo Kisumu ko tudore kod kaka omenda mar NGCDF tiyo. Millicent. Kamana enya Joyce, achiel kachiel ko wuok e kar dak ma Nyalenda mabende ada wuoyo kod moko kuom jopiny. Waginyiswa ni to gin gi pachgi giparo ni omenda mar NGCDF tiyo ga nade ka ging'iyo kaka piny medoru kata kaka omenda go winjo ti. Bende gineno ka omenda go setimo gigo ma giparo ni owinjo bed ni gitimo ne jopiny. Achiel kachiel an ka ndiki jopiny mabende dholuo to ok gilony go ahinya to wang' ne giduokwa gi Kiswahili. Gin jogo mowuok e piny moro ka gibiro manyo Kisumu ka alora ma Nyalenda kaendi. Karibu sana, tutaanza na jina alafu tueleze wewe venye unaona hii pesa ya NGCDF. Kazi yake unaona inaendelea vizuri au la? Kwa majina ni Paul kutoka Nyalenda. Mimi ni mkaaji tu hapa. Lakini mimi ni Mluya. CDF kama sisi wakaaji wa Nyalenda hatuionangi. CDF ni ya watu wa tumbo, watu wa maofisi ndio wanafaidika. Sisi hapa chini unaonaanga tu kwa gazeti CDF iko, lakini sisi hatuionangi. So tafadhali kama inaweza kuja mashinani na ifikie watu wa chini, hiyo inaweza kuwa mzuri. Waache kuweka kwa maofisi. Na hayo ndio yale nilikuwa tu nayo. Tafadhali. Sasa ukiangalia tunaona hii mambo hii pesa saa zingine inafaa isaidie watoto kwa basari. Hiyo pia inafanyika hapa. Ndio ile tunasema ni kwa wachache, si kwa kila mtu. Unapata yule inafaa isaidie, haitamsaidia. Inasaidia wale wanajulikana. Kama hujulikani, hakuna kitu ile unaona. Sawa karibu. Idinyalo wacha ngoyo pesa mar CDF. Bine no kotiyo ko winjo beni oti. Ando gima neno kane kata kokonywa. Niwach pesa no beni bire mashinani ka. To gima konywa go kone kata king'iyo sani oula hinyo ji. To CDF no ntie kuonde moko monego beno konye. To kata konye moko aneno. Ora kia ni pesa no. En olingi office MP kuso en kanye. An gi nyinge lungari David Onyango. Aja dak ma Nyalenda. Erokamano ahinya. Mana kamano Joyce, mago e paro mowuok e kaunti ma Kisumu kae ndio odiochieng' ma kawuono kotiyo kod kaka omenda mar NGCDF tiyo e alwora kan. Kiwinjo ka jopiny ywak ni pesa no ok chop negi kaka owinjore piny kaendi, giwacho ni to pesa no gikia koda oling' e apis MP kata oling' kuma nade. To gigombo ni kaber kata sani ma oula kelo ne oganda mopogore midhiero to pesa no inyalo gol mondo mi okony jogo mabende oula hinyo koni kod kocha kod tim achiel ariyo adek manyalo konyo ngimagi kata manyo kuonde ma ginyalo jote. Ka kamano taduoko ni e studio mondo idhi nyime mondo wan bende waring walu weche mamedo tuche kaunti ni ma Kisumu. Joyce.
Mana inya Millicent Adhiambo ka intiere kaunti ma Kisumu awinjo paro mago mag jodak e kaunti ma Kisumu wabobedo kwa penjo welo mantiere godo ka bende weche mago ula NGCDF nyalo konyo kose oyo kose nego beni tia kod omenda mano moket tenge ne kedo kod masiche mabira apoya mano mar konyo jogo ma ula sani yuere kor gwenge mopogore opogore ka ero kamana inya Millicent inyalo dhi nyime mar mondo mi ilunwa weche mamoko e kaunti ma Kisumu kono. Nyakora Mugejuan kowuok e kaunti ma Kisumu adwano adhi achiel kachiel e kaunti ma Kisii watudre kod jafombo marwa mano Crispin Otieno ka intiere kaunti ma Kisii. Oyawre Crispin ka intiere kaunti ma Kisii in bende nyalo bagonwa twaka kod jodak e kaunti ma Kisii wawinjane pachgi kotudore kod kaka omenda mar NGCDF tiyo. Crispin. Enya Joyce winje makare ka uke county ni ma Kisii antiere e boma ma Kisii ma adwani mondo los kod moko kuom jonyuol kod jodak ma county ni mondo gilerno ne ang'o ma ging'eyo kaluwore kod mano omenda no mar CDF ma osebed ka ichiwo ne ji mopogore opogore to kata ka jotelo mopogore opogore osebedo ka chiwo ne jopiny omenda no bende ging'eyo gima omenda no onego bed ni timo gin kaka jodak ma county ni ma Kisii. Na karibu katika runinga ya Ramogi. Tuko moja kwa moja katika runinga ya Ramogi. Ningependa tu kukuuliza wewe kama mkazi wa kaunti hii ya Kisii, je, unajua CDF ni nini na umewahi pokea na unajua matumizi yake? Asante sana. Kwa majina naitwa Just toka kaunti ya Kisii. Sana hii mambo na CDF na isikianga iko, lakini kuiona benye imefanya kazi sijawahi shuhudia vizuri, na nasikianga inatoa puzzle kama mimi binafsi sijawahi tumika puzzle hiyo yenye inatolewa na CDF. Puzzle nimetumika ni inatolewa na county government hivyo. Na kama pesa kutoa puzzle, je, unajua matumizi yoyote ya CDF? Kulingana na vile najua CDF hiyo pesa ikitumwa toka government kuu inakuja hapo mashule, inachenga shule classes, lakini saa zingine unapata kuna shule zingine hazijawahi pokea hiyo CDF, haijawahi chengwa. Asante sana. Jina ni Cecilia Late. Mambo ya CDF ndio tunaisikianga, lakini hatujaijua maana yake. Labda ungependa wananchi waweze kuelimishwa kuhusiana na CDF? Ndio tunataka kujua maana yake ya kuelimishwa na hiyo CDF, ndio tunataka kujua namna gani. Alafu pia wewe kama mzazi pia umewahi pokea hiyo nini ya CDF? Ndio nimepokea hiyo mambo ya CDF, lakini sijaijua maana yake. Alafu kando na CDF kutumika kwa basari, je, kando na CDF kutumika kama pesa ya kusaidia wale ambao hawajiwezi katika shule mbalimbali, je, unajua matumizi yote tena ya CDF? Siwezi jua. Sijajua maana yake ya kutumia hizo CDF. Naam. Joyce, manaka kiwinjo no mago gin mana moko kuom jodak ma county ni ma Kisii winjo ka jago miluongo ni Justin no lero ni en osebedo mana kotiyo kod mana basari mimiyo ji e county, kata kamano ok ong'eyo ahinya kaluwore kod weche mag CDF. Winjo ka Gesare no bende wacho en kaka janyuol pod ok ong'eyo gima basari en, mopogore gi wacho omenda miyo nyithindo ka nitiere skunde mopogore opogore, kendo dagiher ni mondo mi jopiny onyis pesa, olernegi kaka pesa mar CDF kata omenda no mar CDF tiyo ne jopiny. Omiyo mane kaka chal mar wach e gwenge ma Kisii en, kendo wabro medo mana loso kod moko kuom jokanyo ma kaunti mondo onyal ni pachgi ginang'o kaluwore kod twak ma wan godo kiny ma kawuono. Joyce.
Erokamano ahinya Crispin Otieno kowuok e kaunti ma Kisii okinyi ma kawuono. Winjo kanyo paro kowuok kuom jogo miloso godo e kaunti ma Kisumu ma Kisii. Inyalo mana dhi nyime mar mondo mi lunwa weche mamoko mabo bedo kwanene weche manyien mag odiochieng' ma kawuono. Adwa ni wadoge twaka antiere kae kod Olaga Luoch jakom boda mar NGCDF kaachiel kod Peter Orero jaod bura ma Kibra. Adwa ni wachake mana gi Kisii kanyo. Jopiny kia ni NGCDF ni enang'o? Ng'a onego bed ni tiego jopiny? Achak kodi. Erokamano ahinya Joyce. Ka winjo gi wacho Kisii kacha, to kendo koro abuok nikech ng'amu Justin no kakoro wuoyo to wacho ni skunde to nono kigero. Oldo pok oger te. To gima chielo kendo ma CDF timo to koro en okia. Aparo ni samoro nitie joma dwaro ni gimoro kotimore ne kende wuon, kende dende. Koro ko wacho ni gino ber. To kotimore ni jopiny ma en okumule wuon to kone mano gima neno kanyo. Nikech yie to yie ne skunde to gerore. To pod aparo gima duong' onego watim en gima wasungu luongo ni awareness. Mano gima neno ka timore ka. Ok ji pok obedo aware ni gini nyalo konyo dhano. Ok inyalo konyo ng'ato kende wuon. Nyalo konyo jopiny. Mano gima neno kanyo. Gima wuok Kisii. Yes. Aya, kwa kwanyo moko kuom ote ma joneno magwa nochwalo kokalo yorewa mag tudruok. Mheshimiwa, nitiere janeno moro mosei ni pakara CDF nitiyogo kure to yore to richo Kibra. Adani lene nyakwara Mugia Jwang'ero ging'eyo ni omenda ni mar NGCDF to iyudo to jopiny pod ywak e wi weche mag yore. Chiwane lera kotudore kod wachno. Erokamano ahinya. Onge chieng' masebiro e studio kama wach yo ma Kibra Drive no kuogi. Taparo ni moko to be medore gi 60. Nikech anasebedo bunge mana higa achiel pok odhi kata higa 2. To ok wach ndara no chako kethre mana ka ane mbunge. Lakini gima dwa lero ne jopiny. Wan kawuono gi chairman mar CDF ka national biro miyo jopiny ng'e ni ndara cha ok en mar mbunge. Kendo pesa mimiyo mbunge ok nyal gero kata akwota mar ndarano. Mar ariyo, ndarano en mar kura. Last week ne an Citizen. To ne wan nyaka gi Sholei, Deputy Speaker. Mwa wacho wach ndarano, ma wacho ni kata Murkomen owinjie nikech kura asedhiye molode 7. Ma wuoyo gi Director Engineer, Deputy Mwaniki. Mwa yudo nosemi tenda. Ng'ato osemi tenda. Mwa kao ng'amomi tenda. Mwa biro go constituency gi Deputy Director Engineer. Mwa lumbo public participation gi MCAs. Mwa luongo nyaka traders. Mwa wuotho go e ndarano for 4 hours. Mwa dhi nyaka 42 chakre Kadisi nyaka 42. Matiende ni ndarano osebedo tendered gi jokura. An kaka mbunge gima nyalo timo en naketo pressure kuom jokura mondo ng'ano biang'o e site. Engineer osebiro kanyo, ng'amomi tender no osebiro kanyo, pesa no ok a kuom CDF. Chairman ni ka nyalo lero ne jopiny. To koro ndeche ma an atiyogo kaka kera. Sani aloso ndara mara 15 e Kibra. Asetieka 14. Kendo anyalo kwano gi te. Omiyo nderni madonjo e Kibra aloso mara 15 sani ni line 7. Nyoja tieko moro Olympic madhi Kulundu. Moro Olympic alosi 2 kanyo. Koro miyo jopiny ng'at modak Kibra manyalo wacho ni ndere ni richo. En ndara achiel kende ma Kadisi nyaka 42 to mano ok ndara mar CDF. Adwa ni jopiny ong'e mano. To bende sani kaka koth chweni ok apar ni engineer moro dhi chako loso ndara no sani. Apar ni gibiro rito ma koth rum. Nikech drainage system bende ma Kibra kanyo onge nyaka gichak loso drainage. Nikech ka giloso ka onge drainage to ok dhi tieko kata higni 2 ndara no dhi kethore kendo. To jomoko bende ogedo e wi drainage system. Jogo bibi dwaro ni nyaka wuogi kiloso ndara. To ma nicho wasekelo public participation ma jogo bende oseyie wuok. Koro the contractor momi kanyo wakwayo ni mondo ka koth rumo ni to be a site
mondo los ne jo Kibra ndara ok en mar Orero oseloso ndeche midwaro ene mar 15 adwa ni jopiny mondo winj maber kabisa. Janeno machielo bende openjo ka en ang'o momiyo tiyo maber kata tiyo marach kod omenda mar NGCDF kinde mang'eny itudo godo jaod bura ma oyier kanyo. To ang'e ni kinde ka kinde mana kaka waselero kwa dhi mbele kod twag nitiere komiti ma ichuogo matayo omenda no mar NGCDF e kuonde chung od bura mopogore opogore. Penjo nyalo bedo Olaga Luoth nyaka sani wang'e ni jaod bura iyiero bang'e higni 5 kabich. Board ni komiti mano mar NGCDF kata matayo NGCDF e kinde moyier jaod bura manyien jaod bura na ema chuogo kamiti no kosen kamiti matiyo kata bedo ni jaod bura oloki kata jaod bura manyien obire kar chungod bura no to ang'o momiyo kinde mang'eny tudo godo mana MP kende. Mono komiti mar constituency chik wacho ni sasa motim yiero moyier bunge manyien komiti bende nitie kanyo machon koro tijgi rum. To komiti manyien bunge ok yier. Deputy County Commissioner mantiere kanyo loso selection committee. Committee moloso no yiero jogo gin jabich. Jogo biro ng'eyo kaka gidhi tim yiero e ward ka ward. To ward jo ward oro ng'atgi. Kama kore ng'iye ng'ama mama moro maduong', dichuo moro maduong', mama ma pod kijana pod tin, wuoyi ma pod kijana ma pod tin, gi jotelo mamoko. Jopinye mayiero gi kendgi, ok bunge ok yiergi. To kama ne japinyo moro wacho nang'o momiyo iwacho ni bunge onge wach e wach CDF. To kadipo ni CDF otimo maber to gin emi koni katimo maber. Kotimo marach to gin katimo marach. Ma en gima moke wiwa nikech chik mar CDF mokwongo ma higa 2003 mane wachako. Makane wachake kinde no 2004 ne nitie position moro ni patron. Mama bunge ne luongo ni patron. Kinde no kata komiti mar CDF ne onge. Mama bunge ne wuotho kata gi checkbook mar CDF. E ofuku ne kata briefcase ne. Makabora moro ochopo nyalo ndike. Kanyo pod wiyo osemoko gi kaka ne piny chalo kinde no. Bang' 2004 nyaka sani chik mar CDF oselokore mos kiloko chik jako kama koro wachope sani koro onge gima jogo bunge timo e CDF. Omiyo pachwa emomoko kaka ne chon. Onego wang'e ni ka komiti mar constituency timo maber to komiti no ema onego bed ni miyo puoch gi pak ok mijumbe. To daher bende mondo kawacho mano gimoro Caleb Sawa from Kisumu East owacho ni mama kao bazari constituency ni baba kao bazari constituency ta nyathi nyachiel. To yudo to nitie nyathi mok yudo. Basari ok en ni mama kata baba ema kwayo. Nyathi masomo ema kwayo. To gima wacho no timore kaka na wacho motelo cha otimore. To kwa tiko process moro mar digitalization no koro kedo computer system maber. To mano ok bi timore kendo. To Millicent kana en Kisumo iwinjo wach mano wuok Nyalenda. Ni basari ni ok chop ni jite mano wasewuoye. To organize zane Nyalenda e Kisumo pi oketho ahinya. To oula moketho piny ni wach CDF okony mano. Bana kaka na mheshimiwa Orero wacho wach ndara CDF ok los ndara. CDF ok los oula mar pi. So mago gima giwene county kata kera. Kamano. Mheshimiwa nitie gimidwa medo kapok owinjo wacho ni nitie parents makao basari kata dibich. An be kana donjo mokwongo kane pok waketo systems maber. Ninya yudo ni ng'ato o apply ward ni nikech gi apply ward ka ward. Odhi e ward ni o apply ward ni be apply. Masa moro opoko yudo chege 2 kata 3. Koro wang'ni wan be ne wa digitalize system. Ma kopo ni nembni ni 2 apia to flag ineno mana yelo. Ma koro nwa golo jok mano o apply basari malode 2 lodi 3. Ma ng'ato ka ng'ato ne yudo mana basari achiel. Omiyo jowa mang'eny no medo yudo basari. Molo ni ng'ato dhi ndiko checks 4 kata 5 oa ward ni oyude check. Gino kata constituency kata inter ward ka bendo timore. Ma ka ok nitie verification ka ok ng'iyo gigo gi nonro maber. Unyalo yudo ni ng'ata achiel umiyo chegi 5. Koro gini nyaka ng'iye maber time wan gi ginwa kete system te. Ma koro kanitie number ID kata gi number phone moluwore diriyo tineno mana ka system koni
koni ni yelo koro igolo mana nyigno oko omiyo nyaka wa discourage jogo madwa no yud CDF kamoro kuonde di mang'eny. Gima na mwana wach Joyce wach mar basari ni nyaka bedi jakom aseng'iyo ni to basari onego los maber nang'o nikech basari Kenya wane basari maduong' ma ji ong'eyo en mar CDF. Nitie basari bende mawuok from county government, nitie moko bende mawuok from MCAs, nitie mawuok from Ministry of Education, nitie basari mawuok office of the president. Magi te gin basaris. Aparo chopo kama koro wan jogo ma mitelo mondo wang'i kaka weche gi onego los maber. Wang'i ni to basari gi dwaro kawo gi te nade mondo gidonji e agula achiel mondo koro gipoge yo maler. Gima ng'eyo ni kata mana Ministry mar Education, kata mana mar sirkal mar county, kata mana MCS gionge systems bila mantie CDF, bila ma jaduong' olero wacho ni entie godo ma kita ki apply to nitie ka kete system ka ayo to nitie committee mabiro vet jog modongo te onge system bila CDF kende man system bila bala bala uchopo kama koro nyaka wang'e kaka jo Kenya ni weche mag basari gi kono oket londe kaja matin na oriwgi e agula achiel. To yie na mondo wach a comment wach mar Lazaro Kanyambo wacho ni basari donjo e areas te mak mana fitina ma jomoko kete mana dir makende fitina donjo nikech samoro ng'ato ok ohero mjumbe manyo yier kata koro tim maber nade to en mana negative emoneno so fitina donjo ti bata yie kod Lazaro Kanyambo ni CDF donje gwenge te. Adwa ni bende wawinja ne paro mago mag jodaka ma Siaya mano kauno koda jafombo maro e county ma Siaya mano Karimu Lindo loso koda jodaka e county ma Siaya kotudore koda kaka omenda mar NGCDF tiyo we wawinja ne mondi e kawatiek twak marano kwa dongi daka matin kende. Sa wach mar CDF ni kinyalo dhi e grassroots bi penja piny to bende en gi effect e grassroots jo mang'eny nyalo ng'isi ni oonge gi effect kata obedo ne en tie to japiny ma kawaida manie grassroots piny ni pok owinjo liet mare. Reason number 1 en CDF ichiwo to gimiluongo ni public participation moripo bed ni puonjo japiny mondo obed go lony kod ng'eyo gima CDF en. Japiny sirikal pok okawo mano. Mae momiyo kipenjo japiny to CDF tiyo maber kata tiyo marach to ng'eny gi biro ng'isi CDF gin giwinja CDF. Mae momiyo andaher ma mondo mi akwa the national government because CDF is a constituency development fund. En a tax pesa ma japiny choko to dhi e national government to duogo as a CDF mondo kony japiny e ground. To kama ne en to kara japiny oripo bed ni ng'eny to pesa ni tiyo nade. Mae momiyo wuoyo about the public participation. The government should emphasize sana e wach mar puonjo japiny mondo gibed gi ng'eyo kuom wach mar CDF. Jopiny mang'eny koro kong'eyo to pesa allocation mar mbunge ni en to konyo ga japiny yore mage. Kaka an jakom mar bunge anyalo mna wacho mang'eyo no pesa mar CDF mar national government onego bed no konyo japiny e weche mag security kod weche mag education. Koro wasebedo jopiny mang'eny osemna bedo kong'eyo no koka education kae ma pesa ni ngatie. To nikech kata nderni nitie moko ma bende loso go CDF. Jopiny ok oseng'eyo mano. Koro mane momiyo wakwayo dwarre mondo mi migawo mochungi wach mar CDF owuoth mondo opuonj jopiny, onyis jopiny to pesa mowuok e osuru maru mar CDF ni en to duogo konyo uga nadi. Mokwongo konyo jopiny weche mag basari, mokwongo ogero skunde, ogero classes, nyalo timo chenro mag school, gik moro e school nyalo timo. Aya ndarni bende nitie moko mag national government ma bende inwang'o bende partner moro loso. Go paro mag jodak e county ma Siaya kotudore kod kaka omenda mar NGCDF tano kwa dongi daka ariyo kende to tieko twak maro kinyi makawuona chako di mheshimiwa Peter Orero wach ni mogika kotudore kod kaka omenda mar NGCDF tiyo jopiny onego bed ni ng'eyo mar mondo miseyo kinde ka kinde ni ponono MPs machamo omenda mar NGCDF ni jomoko ok yud basari kowuok NGCDF orum jopiny obed kod ng'eyo matut kata mar ariya kotudore kod omenda ni mar NGCDF. Erokamano ahinya. Adwaro ni nikech kawuono wan gi chairman ka wayudo ni gimoro ni engaging jopiny, creating iluongo na awareness to gi public participation.
owinjo gidhi magigeni gi create fund moro magidwa miyogo ji awareness e Kenya mangima, constituency ka constituency. Owinjo wed gi fund mapuonjo jopiny ni pesa di mabiro ka tang'o gang'o minyalo tim gi CDF ni, nikech jopiny moko nenore ni pesa ni ok gigeni tim ang'o, giparo ni en mana pesa mar mbunge to gikia gik magitimo. Lakini nyaka ging'e ni wach security, wach gero renovate schools, wach somo, wach gero classes, mago gigi emergency, mago gik ma CDF timo. To nderni madongo go CDF ok nyal gero. Mago koro wawene sirkal through kura to gi Kenha mondo ger. Lakini kapok atieko adwa gone jo Kibra erokamano. Tadwa gone gi pole ahinya nikech wach mar floods ni osenego ji moko Kibra. Wan gi ji 5 ma osetho, to moro be nawinjo nochako lutore pi nyoro. Agonegi mos ahinya. To be adwa duoko ne jo Red Cross, jo Safaricom, the county government mosebiro mokonyowa gi chiemo ne jogo mano oyudo chandruok. Wamedo mana kwayo ni jogo modak e tie aora mondo wuogi kik wamed yudo masichni machalo kamano. Otherwise aduoko ni erokamano ahinya mar luongowa kendo wabiro duogo kichako luongowa. Erokamano ahinya. Olaga Luoch wach ni mogik ka watieko twak mar okinyi ma kawuono. Kaachiel kod kwayo mabende mheshimiwa obedo godo. Erokamano ahinya Joyce. Mbaka mabedo ko kawuono ni gima puonjore maduong' ka en ni nyaka koro wuo oko mondo wang'e ni jopiny nyalo ng'eyo wach CDF maber nade. Chal ni paro ma jopiny nitie koro opogore kod gima onego bed watimo. So mano gima duong' mobiro e pacha bang' mbaka ma watimo kawuono ni. Budget nitiere gima administration, pesa madhi e constituency, nitie budget mar public participation to tin ma awuoka kod paro kadhi ge board ni onego wang'e to pesa mar public participation ni budget mare dwa keto yo machalo nade mondo koro en beno bed gimoro matiyo maler mondo tich mwatiyo jopiny koro winj maber. Mogik, akwayo ni mondo jo Kenya duto obi tudre kodwa kiny tarik 3 kawadhi e nyasi mar higni 20 nyaka wachak CDF. Kiny no kabet kod ker mar Kenya jaduong' Ruto, wabiro ng'eyo ni to ang'o mwasetimo maber mondo bed e kisunga higni 20 mokadhogi. Chandruok mane mwaseneno to koro kwadhi nyime dwa ket CDF mondo tini jo Kenya yo maler nade. Mbaka ma kawuono ni omiya paro mang'eny madhi godo e budho mamakiny mabed godo. Erokamano ahinya mheshimiwa Olaga Luoch, jakom boda mar NGCDF kaachiel kod ina Peter Orero, jaod bura ma Kibra, kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono wabua go mbaka kotudore kod NGCDF. Nyaka Ramogi Jwang' kanye mwachopo godo e giko mar twak mar okinyi ma kawuono. Nyaka sani koro in kaka japiny bende onego ibed kod ng'eyo ni omenda mar NGCDF nitiere gigo monyalo timo to nitiere gigo ma ok onyal timo. To maduong' en ni gigo monyalo timo gin gigo monego bed ni timo kod sirikal mamalo, to gigo mitimo kod county omenda no onego bed ni mulo. To atamalo 40 mar omenda no emitiyo godo e chiwo basari ne jo mago nyithindo mochando madhi e skunde mopogore opogore. Atamalo 60 titiyo godo e gedo mar skunde, gedo mano mar kuonde tiegruok mamalo e kar chung'od bura, kaachiel kod kata gedo mar tesende mago bila e counties kata kuonde chung'od bura mopogore opogore, mar mondo mi mago gin moko kuom gigo manyalo miyo ngima mar jopiny e kuonde chung'od bura mopogore opogore bedo makare. Erokamano ahinya in bende nyaka Ramogi Jwang' kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa e chenro mar mbako romo. Elo jogo duto ma bende oneno ni chenro ni obiro ni e yo makare, mano moriwo nyawadwa Cleophas Oluoch manantiere godo okinyi ma kawuono, jomak duola, jomak picha, director marwa mar odiochieng' ma kawuono, jogo mantiere TX kaachiel kod graphics, wagoni erokamano ahinya maneno ni nyaka Ramogi Jwang' oyudo chenro makamae e yo makare. Ibed kod odiochieng' maber. Oriti masani, nyinga Joyce Odur.